Ramogi, Bishop Argwings Yoto, wacho ni en rieko mar tieko kanise. Debed ni kata jodolo poko somo gini, poko somo paro mar chikni, to giwuok giloso korute fwambo, gidhi e kanise, gidhi bedo ka giyalo chieng' Jumapil, to mae message ma gidhi bedo ka kadho ne jogi magiluwo. To mano wasebedo kwa winjo kinde mokalo, wach ma jadolo wacho cha mikao ka, wacho ni en gospel truth, ka injili moyalo cha. Obedo nade kinde ma wuok udhi yalo to ujumbe kata ote ma ukao ka uketo ne jopiny, kata jo kanisa u, moko kuom jodolo wetegi okosome, kata bende pod kiae. Bende wone wadhi bedo gi group moro man gi lony kata mong'eyo gima chik ni wacho kaka dwarore, mondo mi kata kidhi chok pachgi kendo oyude jok moko man gi lony kata jok man gi rieko ewi paro mar chikni. Okay. Kamano, awinja, inya mana dhi nyime mondo mi lernwa paro no. Cleophas, kanisa serve kaka school kama isome, and kanisa emunego yaw pach dhano mondo dhano bed gi lony kendo ng'e gima timore gadiera. And adwa na som wachni mondo mi kadhi mbele. Jatich Nyasaye moluwo bang'e kuom tich manotiyo matek miluongo ni Paul wache Korintho niya, nyaka ukwanwa ka jotich Kristo ma osemi tich rito weche mopondo mag Nyasaye. And look at the key. The key en to gima dwarore kuom jarit en nyaka obed jadiera. Koro gima adwa na wachi en ni jowetewa moseloso sani, mokwongo adwa na akwa wadwa Sam ni kik oket jodolo te. Adwa do tigi the word moko. Nikech ko wacho te to wan kode ka Silas ni kode kanyo to seneno ka position opogore. Koro kik wach ni jodolo te okwedo. Jodolo moko. And Silas owacho wach moro ni jodolo makwero wach ni kod go nitie gi gima gi defend. Koro e sechegi ema adwaro mondo akwa Jokristo mondo mi gichal kod jo Athens. Gichal kod jo Athens, gichal kod jo Beria. Mondo mi ka osesomne gi wach to gin bende gisom. Jo Beria ne ber moloyo jo Athens nikech gin ok giyie gimoro amora. Ka nosesom to ne gidok to ging'iyo ni ma en ang'o mowachi. Because sama wachopo go ni aneno ka nitiere gik moko ma bill ni ondiko maber kendo ji te onego neno ndiko. Number one, any religious organizations mawinjo ka Bishop wadwa mowuok e Homa Bay wacho ni en otelo religious organization miluongo kaka uluongo. Now, these religious organizations ema koro dhi chako ng'iyo. Idhi ng'i ka gi register gi registration of religious organization. Mondo ne gichalo nade. Omiyo an saka sama pod achung'e ni aneno ni waluongore kamarach, because waluongore kata waduto te karwa ji adek gi, we are reading from the same script. Adwaro mondo wachi ni jodolo we mislead jopiny ni the bill mondiki magine mane gidwaro mokwongo kane weche wuok Sakahola mane giwacho ni gidwaro ni mondo kanisa obed regulated. Mane giwacho ni gidwaro ni mondo omi kanisa thuolo inyalo ng'ego gik magitimo mopondo. I like what Samuel just said. Nikech jadolo cha somonwa gima miriambo kabisa makata en besa mosomo no to nyalo bedo kata nyakware moro mane osomo ne en pok osomo. Gimondik maber e section 7 ni ok misrepresent, give a false or misleading, okay, undue influence, okay, compel somebody to act against his or her will, or intimidate. Ere kama wache ni okiyal injili. And adwaro mondo awach ni jodolo gi ma wacho ni bill ni rach. Ni gimo timo ka dwaro mana konyo gi in future. Because when we talk of religious organizations, ok wawuo on Christianity alone. We'll also on Islam, we'll also on Hinduism, we'll also on Baha'i faith, we'll also on other faiths. Miluongo ni religious organizations. To gidwa kwerowa ni pok gineno e piny ka kama ng'ato chuno ni mondo oyie obede religion moro nikech omak ni pala kata omak ni bunde ni you have to accept. That is what this bill is refusing.
Omiyo an adwaro mondo awachi ni wabedru mos to since the church is serving as a school, let the church now serve as a school. Opuonj joge, ochak nyiso joge ni this is what is happening. Mogik on this, because this is as clear as a day and a night. Mogik, adwaro mondo awachi ni nitiere kanisa moko ma isewinjo kata ka ok giwuo. Ani oma mana ka nitiere e puodho e kuma nantie. Because my church, through my archbishop, has no problem with this. Because gik mo wachogi, gin gik mo already no wasewacho ni our churches, actually some of them were borrowed from our churches. Omiyo we don't have a problem with it. Joma nigi problem gi gini, gin jok mana winjo ka Silas owacho. Ni ka gitieko lemo on a Sunday, to iketo pesa, iketo tithe on the boot mar mitokgi.